Kero Dungi Randani be ise luonge be ise bede ni yoro ne ote kata ni dware mar mondo mi upora ne weche mag luo ulosa ne weche manyalo beti to kata kapok itimo kamano bende ine gi paro mar timo kamano ama ka kwayo moro bede ni ulosa ne weche u mondo mi lain weche oring e lain achiel inyalo wache ang'o e wacho an jodong luo miwacho nopogore jodong luo pok opogore to jomose kelo pogruok ne jodong luo gin nyithindo ma josiasa gine ma gikawo ng'ato miluongo ni Nyodongi gidhialo ni ker koro gitiyo kode kaka ker gin giluonge kamano to ker mong'ere to mawuoyo sani ni omiyo an alwane ni en member na kech en jaluo okay wacho gombo na to da ber na to da ber kobiro mondo riwre obed achiel kuomwa kaka jodong luo council elder mondo wawach dhok adi achiel mondo kudwoko return to udwok dichiel wate dichiel okendo kote dwok return en oyudo kanye certificate oyudo kanye oketo en mar dhok kamano inie mituro gi dwoko return no se tero kano yiere no se tero kalatese ka register ma register no ndiko na ni mondo awach kaka no yiera na se ndiko ma joka register no se chiwo dwoko barua an go ka moguro ni samo wuoyo ni an ye ker man gi barua ma wuoyo go to wuoya kata ka giketho chik chieng' moro ginyalo po maka gipore kot